previous years. Why? It's because we are seeing a lot of sanity around. We don't expect demonstrators running up and down. So we expect to have a very beautiful show and a good show for this year, 2025. That's what I would say. Majorly is to invite people to come and attend the show. Our catchment is wide enough. As a regional show, it's not only Nyanza. We do catch up to part of Nandi, part of Kericho, part of Vihiga. So we expect so many people to attend. I'm asking showgoers to come and see what we are going to showcase this time around. Farmers, please attend and see the new things that we are going to offer. So far, our expectation was on 150, but as we're speaking now, about 93 has confirmed participation. And the grounds will start preparing the next few days, because normally preparations takes not more than 2 weeks. So far the grounds are okay and we are very well prepared. Mani mabedo kelo giko mag weche manyien yorno maradimba kata mago matuche koro gwenge gi lak sechegi tudri kod Ochieng' Emmanuel koro mokanyo sa 11 ne weche manyien. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Ma Ramogi Radio. Iwinjo Ramogi Radio. Ma Ramogi Radio. Radio Ramogi. Kar chuny jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. Machegni Irene Sitawa Wekesa mabende inachiel kuom jogo mabende laro koma mar jagoro maduong' e tim mar AFC Leopards. Wacho ni en kod gigo makare mabende obro timo ne klabno mar AFC kaponi bro yiere kaka jagoro maduong' mar klabno mar AFC. Wacho ni obro neno ni migawno kata sekta mar weche mag tudruok e klabno mar AFC obedo makare kanyakla kod medo kitarita makare ne jotugo mag AFC Leopards. Sitawa laro komno kanyakla kod Isaac Mulindi Mulanda kachiel kod Robert Kamala Situma. No sindusio huranga administration. Cha kwanza ni usimamizi bora, tukitangulia na idara ya mawasiliano. Lazima idara hiyo iundwe vizuri pamoja na kuhakikisha tunapata afisa mkuu mwenye tajriba. Kitu kingine, lazima maslahi ya mashabiki waliojiandikisha pamoja na wachezaji yaangaliwe na timu kusimama nao. Uongozi bila vikombe pia sio uongozi bora. Lazima tuanze kushinda mataji. Drama huwa ke vikombe. Trophies. Irene owacho ni lony mabende en godo kuom thuolo mar higni 15 bro miye thuolo mar neno ni club mar AFC Leopards odhi nyime yo makare kod tuke e pacho kae. Na hapa FC Leopards miaka. Nimekuwa hapa Ingwe kama shabiki sugu kwa miaka 15 na sio tu shabiki bali shabiki wa kujitolea mhanga. Kwa miaka 15 nimekuwa mstari wa mbele kwa kila kitu cha kuhusu AFC Leopards. Kwa sasa kazi ninayofanya inahusiana na mawasiliano na mipango kabambe pamoja na mauzo, na kwa hivyo nina ujuzi wa kutosha kusaidia AFC piga hatua mbele kama katibu mkuu. Nende marketing. Komachielo bende eni jakoma mabende mar AFC Leopards Dana Shikanda okwayo johera mag klabno mar AFC Leopards kachiel kod jokanyo mag klabno mondo miyo med chiwo sir makare e tielo mar ariyo mar tuke mag U45 unit branch player awards. Kabende owacho ni timno mar AFC Leopards nyalo mana timo maber kaponi omedo yudo sir makare kuom johera kod jokanyo mag klabno mar AFC. We make sure that each year, or if we can have it for the next 3-5 years, it will seriously bring some meaningful changes in the mindset, because we need to change behavior of 1, our members, 2, our players, and 3, even our officials, because we all have aspirations, and those aspirations is to do the best. But the best will not be achieved through the air, just assuming tomorrow we will win the league, then we come in and win the league. Mana mabendo kelo giko mag weche mag tuke gi lak seche gi nyinga Roda Odhiambo. Roda.
Ing'e domio jomoko owilo channel. To kendo Ramogi ni tiyo mako mana mulembe jowadwa. Aboboga. Awacho ni ang'o timne nyalo dhiambo ya to jogi notimo nang'o ni. Ya to ke ma kuri riemba tich ya. Nyang'o matimo ni. Yesu gi joge wala. Ka duwe yuki swele mbele kura chon ba. Koro wan kare. Joweche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Iwinjo Ramogi Radio. Ma Ramogi Radio. Mana kamano nyakora moga juang an bende koro sana mar fundo virago monda wuok ka oromo. Adawe ikludo maber mar Olotembe University, Lungo Licha University, Ugolo Tiacha. Karo turito boriti warom chieng' machielo. Hello Ramogi FM. Aka utul makende matimo jogo duto man kod lit kod kuyo mus makende. Nyangera kanyo poleni sana familia mara Juma Karianga nyochuitu woi marandika sana biro kowe kanyo. Ngesu taripega boro ndala manyangera Ken Juma familia majoka Juma poleni sana gijogoe. Uriti masani. Chegi podala na la na ni awagiri injini. Chegi podala na la na ni awagiri injini. Binanya jodongo gini nene nyasai opango chon. Ochuna engi mana.